Emomiyo expansion maromo $100 million 300 malo $100 million 300 idwa gergo offices ka. Ting'en samo gero offices ka wan gi UN Women idhi kel ka wan gi negin chiegni 3 bodies 3 mag UN. Kokel gi ka ogol gi nikech kocha koro bedo congested. Yes, population medore. Yes. Travels be bedo matek. And king'iyo gik machalo kaka women weche machando joma mine dongruok ma joma mine pekne pod nie Africa. Kod gima dongere luongo ni Global South, pinje ma pok obedo kod dongruok ahinya kaka pinje machalo kaka America gini. Koro ene tiende mondo mi wabed gi office mar weche mine New York, to kuma weche mine chende moloyo to en Africa. Kare waduokru gini Africa. Koro pan mago achiel kuom gigo mane ging'iyo gigo Tarubin ging'iyo no magi gik mwanyalo tero kocha mondo mi wabed koda yot. Yes. Wach mangima mokalo nyakwara Mgajwang'